mowinjo bed ni chulo uto podi onge. Ere kaka mano nyalo wacho ni nego moral mano mar tich ahinya to ne jochiw thieth, nikech wang'eyo ni jochiw thieth kinde mathoth gintiere ng'ala manyime mano mar reso ngima jotuo e counties mopogore opogore. Kalure ing'e wach chieth maber. Kalure gi wach chieth, ng'at ma chiedho ng'ato already in mind ni osebedo undermined. Koro ok inyal chiwo chieth maber ni nyawadu. Nikopo seche midwa ni imi ng'ato chiethno onego bed ni in physically intie makare, mind mari bende nitie makare. Koro mano osetimo joma ng'eny kata ka gidhi e osuptal seche ma gichiwo chiethno ok gichiw chieth makare nikopo iluongo ni moral margi odok piny, they are depressed, sometimes tich bende ok odhi. Nikopo kata sani kaka waloso ni most of our colleagues nitie moko ma ngimagi gisekawo ngimagi yore mopogore opogore because gimiluongo ni depression. As we talk right now, chako ne ndikwa 2020 nyaka sani, we have lost like 47 people. Nikopo seche michiwo chiethno, first of all iwinjo kaka omenda michulo wano en omenda ma en consolidated. Kalure gi for instance, jog mobedo employed on permanent and pensionable, we can actually work our amount like they are being paid 100,000. Eyudo ng'ano otimo go tich maromre tichule 100,000. To koro wan ok ni chulo pesa matin. You are now getting half of that 100,000. Matin in 50,000. Ineno. Matin in mano nitie iluongo ni discrepancy. Nitie akwede moro kanyo. Mane miyo ok inyal bedo gi moral. Nikopo utimo tich achiel. Gima nyawadu mane permanent chatimo ema ibe itimo. Ineno. Matin in kata kin gi teko machalo nadi. Seche moko moral mar tijno dok piny. There is no any allowance. Ineno jok mondik permanent nitie cover. You know, when you are working at an hospital nitie risks minyalo yudo mang'eny. Koro nitie cover moro mimiyo gi mopogore gi miluongo by then ne NHIF, sani waluonge ni SHA. To SHA ni kaka USC staffs gin mana gi SHA kende. Gionge ni other insurance cover. Koro yudo ni seche mituo or seche nyalo bedo gi min ot or nyalo bedo gi nyithindo onge kaka inyalo timore to consolidated amount cha bende tin. Ineno. Koro mano sekelo shida sana. Koro wan gima wadwaro wakwayo sirikal mondo at least gi consider welfare. Ing'en welfare mar health worker. Idwaro ni health is a priority. Kaka ne Odipo wacho. There was things Uhuru nobiro gi gik mil for agendas, and one of them was universal health coverage. To nobedo not in among the 4 counties ne teste mondo ne konyalo wak. Koro wacho ni universal health coverage ni sirikal kiko ket interest ni enotiyo mana gi CHP mago community health promoters. Oneno kaka ginyalo endelea to jok ma tiyo monego bed ni miyo universal health coverage ni teko mondo dhi mbele en UHC staff. Gin kopo kinyalo wacho ni universal health coverage nyalo dhi mbele ka onge jok matiyo kanyo kaka wan gi. Omiyo owacho ni ng'anyo wabro endelea go nyaka sirikal winjwa. Chako Januari nyaka kawuono pok wadok e tich. To wacho ni ng'anyo ni endelea kata ko budget gisomo next week tarik 12. Kata ko giketo 4.2 billion madwarono, ng'anyo pod waendelea go nyaka chieng' man giket no pesa no. Iwinjo? Yes, mane gima wadwaro.